Machiegni e paw tuke kama jatend piny William Ruto okwayo jo Kenya mondo obed gi horuok kendo kik gikel rochruok e alap e kindeni ma tuke mag CHAN dhi nyime. Ote ma jatend piny biro e kinde ma riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF goyo Kenya fwaye tok johera mag adhula kelo rochruok mar arita e tuke Kenya mosekalo. Ruto osingo ne jogo maonge otiko mar donjo e alap chieng' Jumapil ni riwruok mar FKF komakore gi tend kaunti ma Nairobi biro keto kuonde neno adhulano. Mimi nawaomba Wakenya, tafadhali tusichome mechi, tuhakikishe ya kwamba tuko na taratibu kufuatana na sheria ya CAF, na nimeambia kaunti ya Nairobi na wizara ya michezo waweke fan bases, tutaweka cameras, tutaweka mahali wananchi katika city sehemu tofauti tofauti, ili wale ambao hawawezi kufika Kasarani kwa sababu hakuna nafasi pia wapate nafasi ya kuona mechi hiyo in different parts of the city and country. Kwa hivyo I want to tell all fans, the people of Kenya, you have done a tremendous job supporting and cheering Harambee Stars. Kamano bende riwruok matayo tuke adhula e pacho ka mano FKF oriwore kod kambi mar Royal Media Services ne chenro mar tiego johera mag adhula e wi yore mag nyayo kwe kendo rito pap e kinde ma gineno opira ahinya to sani ma piem mar